En thuolo machielo majaber sama koro waromo mondo wakelni weche manyien mag Migago e thuolo nieri odiechieng' nieri ma tich abich tarik 11 dwe mar 11 2022. Kapok wachako wamiyi mago ma wamiyo pek. Jafeth Koome kawuono chamo muma kaka ogai mar obila mar 4 ma pacho ka. Obila ma Kisii timo nonro wi tho mar miyo moro ma jahigni 74 mawachore ni wuode nyonego e ywaruok mar lowo. To piny owacho medo chwalo kony mar chiemo e gwenge ka jokanyo bende medo siro chenro ma chiemo e sikunde. In gi thuolo mar oro note machok kokale laini mar ote machok ma en 3-600 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Obila e kaunti ma Kisii timo nonro wi midhiero mar nek mar miyo moro ma jahigni 74 maliekore nonegi kod wuode e wi ywaruok mar lowo e gweng' ma Bomeroka e kachong bura ma Kitutu Chache South. Kaluwore kod lipod obila, ringre Jane Kemunto noyudi kod kabade ma korachwich ong'ado oko kod adhonde mamoko e wiye. Wuode ma jahigni 34 mong'ere kaka Innocent Ogwongo nondhi kod oganda modak e gweng'no kaneri kodwa ringo tok nego min mare. Wachore ni rawerano nomonjo min-gi chieng' tich ang'wen gotieno bang' ywaruok e wi lopgi kuom thuolo malach. Kemunto nowito ngimane e kinde manoyudo thieth Kisii Teaching and Referral Hospital. Nonyenye odinne e tesend obila ma nyatieko ka ringre Kemunto rito bero kigeno ni mano biro jiwo nonro. Akaniambia nimwekee ugali, nikamwambia akata. Alikuwa anataka kuchukua yote. Mamaka akamwambia kata ugali upakishie mwingine, kuna mwenye hajakula. Akamsukuma, nikamwambia wacha kumsukuma, akaacha. Mamaka akamwekea mboga, akaenda nazo sitting room, akakaa. Venye alimwekea akabeba ile ugali yote, akamfuata huko. Mimi nikaingia kwa bedroom. Akaniambia maliza kukula uende unibadilishie mbuzi. Nikatoka nje. Kidogo nasikia ananiita, "Mora kuja unisaidie na kufa." Nikakimbia kwa nyumba, nikapata amepewa slash anaandaa kumpiga. Kumfuruta akageuka, alikuwa anataka kunipiga. Nikatoka nje nikapiga nduru kwa barabara, watu waliogopa kuingia juu alikuwa amefungulia mbwa. Ni mtu alikuwa mtukutu tu. Na mara mingi si mara moja amekuwa akimtishia maisha tu. Sababu kuna wakati anajaribu kumupiga juu alikuwa na yeye peke yake, ndio hasa tukaona wacha tumuletee huyu msichana wakaange na maadhi. Alikuja kwa kusudi kuuza shamba ambalo nilimkataza na madada zangu wakamkataza usiende kuuza hilo shamba. Sasa vile alikuja huku Ushago ikawa ametangaza hapa na pale kuna shamba na anauza. Sasa alafu kwa mama ambaye ametuacha amekuwa na madharau kijana mkubwa. Sasa naweza nikasema ya kwamba ile madharau ambayo amekuwa akimuonyesha ndio huyu kijana mdogo amefuata mpaka sasa yeye ameamua kumumaliza. Bura makwedo yiero ma jaod bura mala ekipi West Mwangi Kiunjuri dhi mbele doho maduong' ma Nanyuki. Amin Dedi nochwalo burano e doho kano wacho ni Kiunjuri ne ok oyiere yo makare. Dedi kokalo kuom okil mage Rose Muthika kod David Makworo dwaro ni doho mondo miyo yange kaka jaloch e kom mar od bura mala ekipi West ka oramo ni ne oyombo kuonde luto ombulu 100 kendo medo ni en kod neno ni kweno mar ombulu ne orochore. Bende nokwayo duol mochung' ne yiero IBC mondo nuo kwano ombulugo kowacho ni agents mage nowito oko e kinde kweno e centers moko. The reason you then went to DCI is captured in your statement where you say, "I feel that the elections have been compromised and interfered." Yes, I did. All right. Now, I want us to put your statement aside for a minute. And I want us to focus on the fact that you have taken the complaint that the election has been compromised to the DCI. Okay? Right. What kind of complaints do you take to the National Police Service? And the numbers at the end of the day should correspond with the polling station diaries, with the KIMS kits, with the manual register. That will define
the fairness. So my challenge to the number is not only to the tally, but the whole process. And that is why we were begging and asking this court, requesting this court to give us permission to scrutinize the King's kits, the King's logs, the polling station diaries, and the manual register, so that we can unearth the truth. Duol mar Kenya National Qualification Authority osechako chiwo tiegruok ne kuonde somo mag polytechnics mantiere alwora ma Nyanza kod Imbo mar Kenya e neno nochiw puonj makare ne jopuonjre. Maeri en achiel kuom malek mar piny owacho e wi neno ni jopuonjre mantie polytechnics ochwiny ni ma sani tije mag lwedo dhuro to joma timogi nok mokalo. Piny owacho mamalo ni kod geno ni thoth jopuonjre ma ok nyal donje mbalariany bang' klas 12 biro donje polytechnics mantiere kor gwenge kendo yudo tiegruok makare. %80 of our employment is informal. We have a lot of actuary sector, and these people are doing a lot of good work. But as a country, we have ignored them. We have continued to belittle them. We have continued not to appreciate the work that they're doing. So this is part of appreciating that they know they have the skills. The group I've been working with is extremely impressive, very, very engaged, highly knowledgeable, very, very good professional administrators, and I have full confidence that they will take this and run. We are supposed to evaluate and to certify the trainers. We are endowed with skill and equipment, and we thank the government for the readiness that they've given us to enable us run this program very effectively. Jafeth Koome ochako tich ayanga kaka ogai mar bad migawo mar obila kawuono kosingo kedo kod njore mosebedo ka medore e pacho ka. Ogai Mado Martha Koome ema notayo nyasi mane Jafeth Koome chame muma okinyi ma kawuono e doho mamalo mogik e boma ma Nairobi. Gwelo ma Jafeth Koome nopuodhi kod jood bura chieng' tich ang'wen mokalo. Koome ka otend obila to kane Hilary Mutyambai odhi e yweyo kaluwore kod weche mag thieth kaeto bang'e nogwe tao. Koome en ogai mar obila mar ang'wen e pacho ka. Kanoloso e kindeno, Martha Koome nokwayo obila mondo mi luor ratiro mar oganda e kinde ma gitayo tijegi, ka bende ojiwo jopiny mondo oti kanyakla kod obila e kedo gi njore. Been appointed the Inspector General of Police. Do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution. Kwa hivyo tunaambia wakora, uko kule kwa estate, unasumbua wananchi kwa kudunga hao visu, kupiga watu risasi. It will not happen under my watch. I will have slept on the job. Wale kule wanaiba ng'ombe. Everybody wants to experience fairness. Even when they have committed a crime, they need to be treated humanely and dealt with within the tenets of the law. Duol mandiko jopuonje tich Teacher Service Commission kaachiel gi riwruok makedo ne ratiro ma jopuonj KUPPET ochopo winjruok mar tieko ywaruok mosebedo kaluoro weche tero jopuonj kuonde maboyo ma bende idendo ni delocalization. Kanoloso gi jofwambo, jagoro maduong' mar KUPPET Akelo Misori noyango winjruok margi gi TSC e neno ni jopuonj mane ochwal e counties maboyo duogo e counties mane gipuonje motelo. Jopuonj koro nyalo chwalo kwayo margi e duogo e counties go kokalo e mbui ma TSC kapok jopuonjre ochako somo mar higa manyien. KUPPET gi Teacher Service Commission osewinjore ni jopuonj manogol e sikundegi kan manetie gwengegi onego duoki kuonde ma gidwaro ni mondo gitiye. To maendi wadwaro mondo otimre kapok oromo Januari tarik 31, 2023, kendo wakwayo jopuonj mondo o-apply online kaka chik dwaro, mondo jok ma diponi kuonde ma gintiere go ok rach negi gin kik golgi. Jopuonj ose dwaro ni mondo gin gidhi e NHIF, to kendo wan gi ng'eyo ni Teacher Service Commission nucho osekwayo NHIF mondo omi jopuonj cover, to NHIF dwaro ni mondo medgi kuom pesa ma itiyogo
cover mar jopuonj masani med gi bilion 8.9. Koro lweny mar miyo jopuonj medical cover mar NHIF en gima parliament nyaka gol mondo gichiw pesa mar bilion 8.9 mondo gimi treasury omiwa pesa no mondo Teacher Service Commission omi jopuonj cover maber mogik. Koro nyiso ni kawa go koko mang'eny kaka wabedo kwa goyo ni mondo miwa mara NHIF to parliament nyaka koro gini dhiye. Doma Milimani ochwalo mbele ng'eto ewi buch nek mar ji adek manotimore Mavoko higa 2016. Jang'ad bura Daniel Ogembo ochoro ng'eto nyaka tarik 16 dwe mar 12 higani kolero ni jang'ad bura Jesse Lesit mochung'ne burano ne ok nyal yudore kawuono. Burano manochwal e nyim doho higni 4 mokalo noyudo apisas 4 mag obila kod jachiw wach margi gi keth malal kendo nek mar okil Willy Kimani, Joseph Mwenda kod Joseph Muiruri manowit ringregi e aora Oldonyo Sabuk tarik 23 higa 2016. Achijogo gin Leonard Mwangi, Stephen Cheburet, Frederick Leliman, Sylvia Wanjiku to kod Peter Mwangi. Is that the probation officer's sentence reports have been filed. They're on record, so parties can have access to those reports. And number 2, as suggested by the defense are at liberty to file any further submissions that they wish to. Number 3, that counsel for accused number 1 and 2 would be served to attend court before the trial judge for submissions on sentencing. Number 4, on the issue of diet raised by accused number 2, officer nani alikuja nae? Yes, I am just suggesting, because that's a matter that could involve medical observation, please present him before the in charge of the prison clinic. If there are any recommendations to be made on any special diet, I think the officer in charge is able to do that. So take him before that officer. And lastly, we'll have this matter fixed before the trial judge, Justice Lesit, on 16th of December 2022. En mor mara ni medo kete Ramogi TV wadhi nyime gi weche manyien mag Migago to kapok wakaw yweyo mokwongo wasoma ne moko kuom ote mioro no e laini mar ote machuok ma en 3-600. Aneni maler ahinya an Diana Amondi mosna Naftali Jura ka Naftali ja uradi kanitiere awendo kaito Ramogi chopono maber mokalo mano Sara Singa nyakwaro dongo mar wang' neno West Kanyamkago kaito Ramogi aler Eldoret ka erokamani nuoe antabu mar Jusa ka antiere Barolengo wacho ni Milton winyo ka winyo gi ywakne singo mar IG Koome okopogore gi singo ma jowadgi moluwo noseketo e weche magarita mano pajia winjowa. Kendo aneno kanyo ka machielo jasiaya ka wuok Nyadiwa Ramogi TV mora matek mokalo kendo mang'eny miya ng'eyo gik matimore e piny kaeri kaito Martha Nyoulo kanitiere Dandora Phase 1 wacho naneni makare an gi min ride aboro indiko gimoka neno maber kanyo kara kamano Gitazel Nyakwari erokamano ahinya. Kaito machielo bende ote machielo mabendo osechoponwa ka owacho ni an Mike Job waneno Ramogi TV kawan gi Anastasia kawantiere Wayara. Erokamano inyanya kwa Ramogi wakaw yweyo matin yweyo mokwongo kik idhi mabor ni mar pod wan gi mathoth. Ng'eyo makare kaka pien dendi chalo en gino mowinjore kendo makare minyalo timo ne pien dendi.
Ging'wono mar Nyasaye manyisore ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. 10 bob ashu kinde ekomi apar ikomi mahumi kwa shilingi 10 tu. Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani: EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French League 1 na ligi zingine kubwa tunazozijua. Play with 10 bob for a chance to win 300,000 shillings daily. Shabiki Major Leagues jackpot. Cheza na 10 bob. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Hello, my name is Rahama Mathamia and I am the current Miss England 2021/2022. When I won, there were a lot of people that were upset because it just didn't make any sense. You don't look at me and think I'm representing that nation. I was telling my family, it's nice to see yourself and your own people. But when I get Swahili, you understand, they understand the culture, the heritage, nakula chapati, na stew. I'm British, but I'm also Kenyan. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo janeno. Riwruok ma jore kothe Cereal Millers Association kuom tudruok gi Kenya Red Cross Society e chenro ma chiwo chiem kony ne jopuonjre maromo 61,000 e kinde piny mabiro chakore dweni. Tudruok ma kamano biro neno ni chiemo ochopo e skunde 150 e kauntis 9 ma pacho ka. Chiemo michwalo e skundego ibiro kan e kuonde kano chiemo moket thenge kod Red Cross. Kauntis mabiro yudo kony oting'o Meru, Garissa, Marsabit, Tana River, Samburu, Makueni, Kajiado, Nyeri kod Machakos. Chiemogo ibiro chiwe thuolo mag piny mag tam mar 3 mabiro chakore e kor dweni. There are many other impacts that we need to be aware of, and one of it, of course, is education, that many children are falling off school because of hunger. Some children are actually being removed from school by their parents because they cannot afford to pay maybe the school fees that the school would require to buy the food. But more importantly, because this drought has also led to the loss of livelihood, we have seen especially girls being married off early in some of the counties where we are actually going to be taking this food so that the family can be given some cows in exchange for their daughter. And it's very disheartening. The Cereal Millers Association and the Kenya Red Cross Society will from today begin distributing flour targeting 61,000 school children, 150 schools across 9 counties. The feeding program will cover learners in Meru, Garissa, Marsabit, Tana River, Samburu, Makueni, Kajiado, Nyeri, Baringo, Machakos, and Kitui counties. Piny owacho ogolo chik ne centers mag rito nyithindo mong'ere kaka Children's Homes higani higni 10 mar neno ni giduoko nyithindo ne anyuola magi. Apisa e bad migawo makedo ne ratich nyithindo jiwo ne okang' ma kamano
okaw mar neno ni nyithindogo oyudo rit makare e kind anyuolagi. Jane Munuke, ma en jatelo e bad migawo marango ngima nyithindo, owacho ni kwan nyithindo maromo 50,000 manitiere Children's Homes 854 pachoka nyaka duok na anyuola magi e bwo thuolo mochiwno. Munuke nowacho magi e romo mar puonjo jotelo mochung' ne kuonde rito nyithindo e counties ma Kakamega. Jokanyo oyango medruok mar kwan mar kuonde rito nyithindo ka moko kuomgi koro nenore kaka centers mag choko omenda kuom jochiw sir. Alternative family care, and we have different options of care, which includes foster care, we have kingship care, we have guardianship, we have adoption, and those are and something else we call kafala that is practiced by our Muslim community. So those are the options of care that are provided by the government of Kenya. Currently, there is something new in the market in the children's sector. We are calling it the child care reforms. Actually, child care reform is not just a Kenyan thing, it is a global shift. The globe has gone towards that direction of ensuring that all children are being raised up in families and in the community. And so Kenya has joined this train. Lengo ni kwamba tunapowatoa kwenye institutions hizi tunawapeleka kwa mafamilia. Na kwa hizo mafamilia tunatafuta sasa wale ambao wako tayari kuwalea watoto. Ni kwa kimombo tunasema fostering. Tunawapea watoto waendelee kuwagusa katika jamii, wawapee mapenzi, wawapee pia malezi mema ambayo hawawezi kuyapata wakiwa katika mazingira ya Moko kuom jopiny e kaunti ma Mombasa jowuok tung' mosuo gi paro madwaro loko katiba to chutho korka wachigni ma jago madwalaro kom ten piny Kenya onego bedgo. Bunge noero bende okoni ok gimor gokang' mar doho wito akuchande buch jalup jatend piny Kenya Migosi Rigathi Gachagua, gino ma gichichgo ni ok otimore e yor ler. Hiyo age limit au katira Ludinga peke yake, hata Mount Kenya ambao walikupigia kura unakatia age limit. Unakata age limit kwa kina Kalonzo, akina Msala Mudavadi, akina Wetangula. Kabla ukate age limit, enda ushughulike na bei ya unga. Enda ushughulike na bei ya mafuta. Wale walikupigia kura eti ni maslas, wale wanaendesha pikipiki, uwarudishie bei ya mafuta chini. Nadhani President Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ameondoka, yeye alijaribu kutengeneza BBI pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ukasema anataka kuongeza miaka yake ya kuongoza. Kwani imekuwaje mpaka wewe sasa hii unataka kutangeza? Ambaye ameongea mambo ya limit ya leadership ya Kenya hii ni maoni yake, na kuna right na kutoa maoni yake. Mbora ije kwa mwananchi. Kama ni referendum ukitukuta, kama tunasema ni la, kama ni ndio tunasema ni ndio. Kuondolea kesi Gachagua ni kitu kitatuacha na ndoda sugu katika mioyo, kwa sababu haelezi na hatuelezi ni vipi akaunti yake kuliingia bilioni hizo 7 na laki 4 na milioni 400, bilioni 7 na milioni 400 mara moja. Hata kama ni investment alikuwa nazo, kwani zinakusanya pesa zinaingiza benki mara moja? Wach dang'ni mar paro kod kaka okelo achiedh nade mang'eny ne thoth jopiny e pachoka kod pinje maoko emobedo kuku mar wach e romo mar 16 mar riwruok mar jous okumba. Jata tije maduong' e od thieth ma Chiromo Vincent Hongo owacho ni paro mar chike mar 2022 e wi thiedho dang'ni mar paro manokete kogno mondo obed chike dwe mar 6 higani en okang' maduong' ne sekta mar thieth kaluwore ni dang'ni mar paro koro inyalo thiedhe bwo okumba mar thieth. Jokanyo e sekta mar uso okumba owacho ni dang'ni mar paro koro ibiro kete ong'ala manyime e okumba mag thieth mana kaka tuoche mamoko, kendo biro konyo gana gi gana mag jo-Kenya. Jata tije maduong' mar riwruok mar jous okumba Eliud Adiedo korka kore owacho ni dang'ni mar paro osekaw kaka gino mikwedo ka ok onego bed ni jwang'e. Experience mental illnesses, and being an emerging concern, we are happy that the treatment gap that has been existing, we will be able to partner with the insurance brokers to be able to cover that gap and offer dignified quality mental health care to all the insured base.
For a long time, mental illness was considered a taboo in a lot of institutions, including our own insurance policies, were excluding mental illness. This has changed with the coming into the force of the Mental Illness Act. So we will be talking more about that. We want to have what we call a lived experience. Personally, I have experience in family, and I'm sure a number of us are family or relatives, or you know someone who has suffered mental health. So we want to demystify that and bring it to the Kenyans so that we all are able to open up and get treated. Jatend Migago mar tudruok lony manyasani Eliud Owalo osingo ne jo Kenya ni gibiro chopo singo te mane giketo e manifesto magi e kinde kisera mar ombulu e yiero mokadho. Jatelo no noloso e kinde macheno mar pogo chiem kony ne jodak e kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori ni e kind kauntis 29 machiedhnade mar kech kod oro pod ogo e tach. Owalo nochako chiwo chiemo e sikund primar ma Wathong'er e kachung'od bura ma Nyatike e kaunti ma Migori. Owalo ni e safar ma chiwo chiemo e kauntis ma Homa Bay, Kisumu kod Siaya. Nyanza ka ne wawacho ni tabu mokwongo nyaka wa sort out wach marang'owa mar sukari. Soni, Muoroni, Miwani gi Chemelil. Ne wawacho ni nyaka wane kaka rech manie ipi. Lupe yo maber, to rech bende nyaka waket ang'owa, waket fish processing plants. Edo wath ka ma ok ni rech wuok ka to dhi bedo processed kama chielo. Sani nyocha president osewacho ni siasa oserumo, wadwa tiyo gi ji duto. Omiyo wan wabiro tiyo gi county government, kanitie programs mwadwa timo koni, wawuoyo gi governors, to obe ochokodwa leaders to wangiso gi ni mae plan mwatimo ang'owa ma wan godo. Mana kaka ing'eyo ni tuke mag laro simbo mar piny mangima okayo tarik 20 gichakore ayanga. Wan bende studio Ramogi ka waiko ni chenro moyiedhi chenro mar Kuku World Cup. En chenro ma bende kawuono wakelo ni jolony e weche mag adhula. Kawuono ni wadwa miyo jok mamine thuolo mondo ginyisu ni to chal nade. Mana kaka inene picha kanyo ero, wan gi jok mamine kanyo, wan gi Stella Brenda mano Nyarochieng, wan gi Nyamusungu, to wan gi Sharon Ong'ao. Licha ahinya kawuono. Bang' thuolo machoka ahinya abro tudora kodgi mondo wakel ni Kuku mar World Cup. Kowuok e od ka weche manyien, nyinga Milton Ochieng, bed gi thuolo maber, warade pap kacha chande e Kuku mar World Cup. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende, yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchelo no. Ma en Dero, the house of Rumba. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar?
5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina. Ama, will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. The Voice Africa Season 1 is finally here. Stand a chance of winning $100,000. Registration